Machiegni kendo nyakoro mga juang kendo erokamano kuom medo kete mana Karamogi TV chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Sechegi ma oganda mathoth wuok e bombe kadhi e nyasi mag sikuku kaluo, moko kuom jodak Mombasa koni ngima moridore kod bor mar piny mono gidok kaluo. Magi negiwacho sechegi ma bende riwruoge mopogore opogore bago nyasi mar loro higa kendo loso chenro mag geto timo e higa manyien. Joja oko negiler koya e kaunti ya Mombasa. En nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom riwruoge mag joluo e kaunti ma Mombasa. Kae ne en mor kod miel ka chiemo bende ne otimonewa. Kata kamano, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni oganda mathoth pok oikore mar dok kaluo e sechegi mathoth ji thoro ga dok dala e sikuku. Dhano kodonjo Mombasa tok dog dala. To gini ok ochakre sani. Gini nochakre chon wakati kama ichomo Mariakani. Dino kana ndiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo adala, to kichopo kae ndika kane wacha jano kidogi, en wich kuot. Ni sa tho ema tiri dala. Kini dok dala kionge kata ot. Ano momiyo waketo burani chon mar mondo wenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluo dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe. Wan wadhi dala. E nyasi mane obagi gi riwruog joge miala, weche mag aola kod rem donjo e riwruoge mopogore gin mana moko kuom gigo mamiyo jomoko wigi wil gi wach dhi kaluo. Moro tindo biro ma inyame dhok kambula, giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group ma kambula no. Ing'eno ok ong'e ni in ng'a. Magi gik mamiyo joluo dhi dala. Wach gero otno. Onge oten wich kuot. Obiro kaendi okolo yor kanisa, okolo anyuola, odonje rama Mombasa. Adiera makenda na to ni Mombasa. Lakini ka idonjo e riwruok machalo kaka marwa mar gemiala ni, tidhi yudo ni kiny jagoro dhi dala, orweche jakeno dhi dala, tibende chunyi dhi bedo ni mondo migombi idhi e dala ine jonyuolni. Weche ng'eny, nitie kata nyithiwa moko ma nyaka gomna chong gin wana siasa gi kore ka yud kata na school fees. Na kwayo ni yore liel, yore school fees kod weche moko matindo manyalo affect yie gwenge mondo gikonywa e. Nyasi maket kod mano ne bende obagi gi riwruogo nagi midendo ni Luo United e Mtongwe, ma bende jiwo nagi mondo miyo donjre e riwruoge makamago manyalo miyo gidongre kaka oganda. Wajiwo riwruoge gi nikech kidwaro mondo kori chiw kony kaka jatelo to ibedo gi yot sami chiwo kony kendo oganda mang'eny neno ber konyruok nikech ikonyo group ok ikonyo individual. Maswa ni biro konyowa e yore mag dhi dala kata ng'ato nigi tabu wamiye gi fee moro matin to kendo wabiro bedo kwa miyo members ka members pesa mar loro higa mondo odhi dala. Kando gi pesa mwasolo ne ng'amo yudo chandruok, nitiere be pesa ma insurance miyowa kaka members mage. Kwa hivyo mano achievement maduong' sana kendo en gima opogre gima unique Luo United Mtongwe ya. Koro an group ni anya kwayo oganda Luo mani Mtongwe ma Likoni constituency. Ne gibi kanyakla mondo wariwre uru mondo wawuothuru kanyakla. Ne bende gikwayo jopiny mondo mi kik cham sikuku sasa ne mar Januar bende okayo kod pek mare. Koro Januari to biro matek. Koro daher nyiso ji ni kik icham gimoro amora ma in go mitieki. Ko king'eyo ni Januari bende biro ka school fees bende oridore. Alot mineno koro kwadwar no ochomowa. An gima nawacho ni ya jothurwa ngima gima duong' ng'ato kik idagil kore ndalo sherehe please. Wabed joma nyalo sing kwanye ni Januari nyithindo budhi e school, nyithindo budhi e colleges. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.